Jopiny ma Tana River onyiso ichwang' margi kaluwore kod okang' mar sirikal daro jopuonjre kowuok e skunda primar ma Hatata nyaka Anole. Okang' magikoni omiyo jopuonjre mathoth oweyo somo. Kaluwore kod jonyuol mane nyithindgi somo e skundno, gikoni nyaka ne lor skundno kaluwore kod midhiero mar pi oula. Onge ondamo moro amora ma piny owacho oseketo mar yawe kendo. Giywak ni bor mar sikul ma sani nyithindogo dhiye omiyo thothgi chunygi otho kod somo kendo donjore ohand uso scrap ka nyithindo manyiri bende koro ngimagi ni kama tek. This month of October wafanyie mtihani yao ya grade 6 na grade 9 wapi? Hapa. Hiyo ni mpango mzuri. Ndio maana pia baadaye itatupea sura mpya ambayo watoto wote pia wale wengine the other classes wataanza kuresume pole. Serikali najua mamboni inataka na mpangilio. Hatukatai. Sisi tuko na heshima, tunaheshimu. So as long as grade 6 na grade 9 watakuwa hapa, wale wengine wataanza pole masomo yao, na sisi tutashukuru. Tungeomba wahusika wakuja wasaidie shule kwa sababu maji ilikauka na shule